Kaka okang' mar duoko lwedo ne oganda, kambi mar go punda e yor mbui Shabiki.com ochiwo kony mag tangi mag pi ne kuonde tiegruok kod ute lamo mopogore opogore kaka yo mar ting'o malo ngima jo-Kenya e neno ni giyudo pi maler kinde duto. Kokalo kuom chiwo tange mag pi go, Shabiki nitiere koda geno ni jopiny biro kano pi minyal ti godo e kinde oro. Jata tije ma Shabiki.com Fred Afune osingo mar dhi nyime gi chenro makamano mageto siro oganda mochando. Milton Ochieng' miyowa ler mathoth. Jopuonjre e sikund sekondari ma Shiong'o Mixed e kaunti ma Kakamega ne ok nyal pando mor margi bang' yudo kony mar tange mag pi mating'o lita 10,000 kowuok kuom Shabiki.com, ranyisi maber ni tangino biro konyogi e chopo dwaro margi mar pi maler. Ne ginywako lwedo e golo tangino kowuok e lori manoting'e ka koro tangino oikore kendo inyalo chak tiyo kode. Japuonj maduong' mar sikundno nopako kambi mar Shabiki.com kuom ng'uono mane gitimo. Japuonj maduong' mar sikundno nopako kambi mar Shabiki.com kuom ng'uono mane gitimo. We don't know how risky it is along the ways as they go to fetch water from the rivers. So giving us this tank will help us in maintaining students right in school so that we don't waste time going to look for water. We are very happy to receive the support under CSR program of Shabiki.com. Shabiki.com bende medo timo kamano ne kuonde lamo gi kuonde somo mathoth e counties mamoko ma thurka. Nimefurahia sana kwa sababu Shabiki.com wametufanyia kitu ambayo hatujawahi fanyiwa, wametuletea tank. Hii tangi itatusaidia kwa mambo mengi, hasa katika parokia hii, kwa sababu tumekuwa tukihangaika kutafuta maji. Itatusaidia kupata maji ya mvua ambayo inasaidia kanisa pamoja na community, sio kanisa peke yake. Saa zingine ikifika wakati kama ni wa kupika, ukiangalia mtungi hauna maji, uanze kupiga piga teke mtungi mmoja mbili, labda kuna maji kidogo yamebaki, lakini kumbe hakuna. Tunachukua muda mrefu kuzunguka katika area hii kutafuta maji, lakini tuna furaha ni kwa sababu ya Shabiki.com. Moko kuom counties moseyudo kony ma kama gin kaka Siaya, Taita Taveta, Kericho, Busia, Meru, Nairobi, Machakos, Kiambu, Homa Bay, Migori, Kakamega gi Elgeyo Marakwet. As Mutituni fraternity, we are very happy and we appreciate. Every Sabbath in Sinai Church, we used to carry a bottle of water for drinking. But today I'm very proud and I want to thank them that we won't carry water anymore. Chenro mar pogo tange ma kamago pod dhi nyime ka nyaka sani osepoge ne kanise gi skunde 45. E kar rito nyithindo ma The Motherly Care Children's Home e alwora mar Ruai e kaunti ma Nairobi, ne wayudo jopuonjre kipuonjo dho Oswayo. Gigeno mar bedo gi kinde maber e ndalo mabiro ka thothgi gin nyithind kiye moketo mana geno kuom kony ma giyudo michwalo gi josir lwedo. Jata tije kar rito nyithindo no Moffat Oseko nonyiso mor mare kopako Shabiki.com kowacho ni chiwo kido mane giyudo oduoko chien bath midhiero ma gisebedo ka gikale nimar midhiero mar pi koro dhi bedo mana sigana. Kawaida kwa wakati huu kupata mtu ambaye anajitolea kutusaidia. Kwa hivyo kwa tanki hii ya maji ambayo tumepewa kama msaada itachangia pakubwa. E sikund primary ma Ginduri, japuonj maduong' Thomas Hinga nyisowa kaka ne giketo gata mar chiko pi koth kowacho ni chiwo ma kamano obiro e sa mowinjore. Duol mochung' ne gayo go punda e pacho ka BCLB okwayo kembe mamoko mag goyo punda mondo okaw ranyisi mar Shabiki.com. Shabiki.com has continuously showed a commitment to positively impacting the areas in which they operate, specifically in the Kenya jurisdiction. And today we gather to recognize and celebrate their most recent corporate social responsibility initiative, which involves the donation of 10,000 liters water tanks to over 17 counties. Kokalo kuom chiwo mag tange mag pi, Shabiki nigi geno ni jopiny biro kano pi minyalo tiyo godo e kinde oro. Jata tije ka Shabiki.com Fred Afune osingo mar dhi nyime gi chenro makamano mageto siro oganda mochando. To provide proper learning environment, we need those students to have access to clean water. And that's the reason why we decided there's that gap in society. There are many other areas that need to be looked at, but we said that this year let's focus on providing water harvesting and storage facilities. Thoro maduong' mar Shabiki.com en neno ni giting'o malo ngima oganda e seche ma bende gidhi nyime gi miyo mich mag omenda jogo punda moyudo loch. Milton Ochieng, Ramogi TV.